kaka jalonyo weche mag uchumi, mano bende nyalo kelo fungruok nikech mobile money transfer thoth oganda tiyo godo. Kwatieko gi wachni mogik. 12 poni malo. Jothuru ng'eyo ni ka ng'ato oro ni pesa kata kioro ne mama pesa dala to nyako penji ere migolego. To wang' ni koro migolego ing'e ni kendo chak dhi bedo matin kabisa nikech sirikal dhi chamo pesa ni endi. Ka ng'ato oro ka in kata mana gi siling 1,000 kidwa oro ne mama tibiro yudo ni siling moro 12 moro kanyo, siling moro 120 sirikal ochamo. Dong mane na tamala 12 mara 1,000. Koro in ng'iya nena migole gore siling 30 to sirikal dwano cham siling 120 ka. Dong pek ponitie. Pek ponitie. Nikech chon cha kane ng'ato oro ni 1,000 to nodwaro mana 30 moro mondo med nie wiye kanyo migolego. Sani kod more godo be maybe siling 30. Koro nodwaro 1,60. Sani kodwa ni mondo iyud 1,000 e wang'e nyaka bi obed gi 1,60 cha to med 120. Meten ng'ama dwaro 100,000, 1,200 mondo orni 1,000. Erokamano Nyakinedi. Kwatieko geno mar odiochieng' ma kawuono bende mana kaka jalony bende wawinje geno mar paro ni jod bura biro bedo kaka kadhe kata kwede kaluwore gi kwana ma bende nitiere od bura gi wachni mogik ni nyakwara Mgejwang'. Dhi bedo matek kaluwore